Omiyo oganda Nyasaye mae kinde mowinjo bed ni koro ung'e ni ndalo mag piny koro chiegni. Nyasaye ochiegni loro piny, omiyo koro ng'ato ka ng'ato richoni dwani bi mbele Nyasaye mondo koro ywag ne Nyasaye mondo Ruoth Nyasaye koro wene richoni. Haleluya. Omiyo ndiko mar Nyasaye wacho ni in jalo mopong' ganjao gi timbe moko owinjore mondo mi ung'e ni duol Nyasaye nitie. Yesu makoro luongo nyingeni e thuolo masani. Ka onge yalo kosiepna. Please, anyisi, no, I'm just telling you. You are in Nyasaye. No, when you are in Ajakom. I have a word. Yes, so. I just said that. Siapna. Ana wach manade. Kwetu mo gibe omere nyalo dokuong. Inyalo dokuong. Kikwa besana. Itamuri wach Nyasaye nok dhi mbele. Osiepna, kikwa besana. Just onge wach Nyasaye weni. Ka onge yalo, nasa wacho ni paudi onge ok yale. Ka yale. Sawa. Sawa. Ok yale. Ka yale. De yal kamor, umera. Ka yale. Nasa wacho ni ka tibago ok yale. Uduog bakenu. Karo walo na. Ka yale. Mema Yesu. Yo mama wasepako nyingi Nyasaye. Ma koro kinde ma jaber mo joricho duto te Nyasaye manyicho ok ong'eyi. Koro ng'eyo ni koro ma kinde mo njoma ne Nyasaye. Omiyo tuo donjo kae ni malich miwuoro. Miluongo ni corona. Omiyo iluongi in misuba Nyasaye. Jogo duto manyicho kuye wach gi Nyasaye. Omiyo wadwa duga Yesu lori. Yesu heri. Yesu heri baba. Nyatimo ni marach wawe. Yesu heri baba. Hallelujah. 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 Ruodha mondo ne Kenya. Par piny Kenya Nyasachwa. Par piny Kenya gi gigene kate. Hallelujah. Amen.